to nego bednia this is how we should work kata kama ikakon beni wa address issues mago. Ero kama nenya. Bran en yo mane? Nikech thoth na winjo ka uwacho ni uonge gi jotendu, un leaderless, un tribeless, un less mang'eny go. Wacho kanyo ni jatend piny onego oyud platform mar engaging jogi gi jotelo mamoko bende. Onego time yo machalo nade? Nikech ma ok Kenya mwadwaro. Victor kaka nene kaka Brian. Gimokuongo aduogo mana chien tawacho ni jotelo mane wan go. Aketo blame mang'eny kuomgi. Nikech Victor jotelo ma wan go ema miyo medo vijende ichwang. Victor mokuongo kata ka wanyalo wacho vijane mainyre. Ojende minego. Ojende mimako makato kotimo makosa. To kata kotimo makosa ojende imako tidhi nege police station. Koro gik moko bilagi emanda gomp ni ati jotelo ma wan godo okonyo chungo jende masama gir bilani otimre. Jotelo chung, jotelo suspend kata parliament giwacho ni bunge okwadhi kata bunge obedo suspended kawuono waywago kijana monegi. Ok ni gik moko dhia mbele kaka kawaida ni gikao dakika moko 10 kata 20 ni giwoyo gi debate to gik moko dhi mbele. Sama vijende bro neno ka jotelo magin godo bende timo gir bilani ni konyo gi ywak, konyo gi condemn gi maricho. Vijende bro duogo kuom jotelo nikech gibro neno ni jotelo gi karawan godo tege moingo gi mar mondo gimiwa gi mwadwaro gi sani. Kendo gi machielo anda meda jiwo vijende meda wuoyo nikech onge ga sani onge gimoro ni jatelo ni kijana en jatelo makiny. Kiny no echopo to kiny no en sani. Onge kiny moro, kiny no en sani. Koro sani vijana nyaka wuog oko wafuol. To sama wafuolo no be wafuolo to kwa neno kok ging'iwa to nyaka wagwel gi mondo gineni wafuolo. Koro weche mang'eny to pod bro timre, ng'anyo bro mana betie nyaka chieng' miwinjo duond vijende. Nikech ok wanyal wuondre ni wadwa moro